konyo japiny. Mar ariyo en illegal connections kata connectivity. Joma wacho ni gin jo Kenya Power to gin jo Kenya Power. Ere kaka kutudri mar konyo joma chalo kod magi. Joma vandalize kata joma kwalo mwandu mag KPLC. Gin konyo gi nade. Joma dwani mondo mita machon ka odwoki. Ma inyalo nikech piny dongore, teknolojia biro manyien, but jopiny neno kaka mane kama konyo gi nyalo wuok ka odwok mita machon. Gi magi wariw gi ane kaka idwoko gi nikech wan gi joma wuok Migori, Siaya pok owuoyo, Mombasa pok owuoyo bende. Wachagi wach mar mita machon ni. Yes. Iwacho maber ni piny dongore. Dongruok mar piny iyudo ka gik machon mane timore chon iyudo ka koro dongruok omiyo koro moko bedo gi lokruok. Mita mar token ni o mita maber nikech okonyi mondo mi i control consumption mari. Machon chabe ber nikech no mi gowi ichulo wa bang'e to koro ma to mi ma ini ichulo kokitiyo godo koro nyalo ngeni odaka adwani mondo ang'owa mondo mi control my consumption. Kanyo berie. Wach mawinjo ka jo wacho ni seche ma token orumo. To yudo ka seche moko nyaka koro idhi ka jirani eka koro iket that walunge ni customer interface unit CIU. Mondo ikete koro ka jirani mondo eka kowa iduog stima. Nitie atua mwagoyo sani endi. Obiro mos but already wasechake. Waketo gimoro ni smart meter. Smart meters gi wasechako keto gi e gwenge wa. Nitie gwenge wa sani kuonde moko makata ka wadwani mondo koro waginene wang'ad ni stima. To kwa orji ing'ade mane system. To watime kama man is the first step. Next step en ni koro token karka indi. Wadwa keto koro sani ma the next step ni ka inyiewo token to from your phone you can load that token. That is a plan that we already revamping system mar ICT. Joma nigi smartphone kende koso nyaka joma nigi Max as long as isenyewe dong inyewe token. Yes. Mana kaka inyewe DSTV. Yes. Kisenyewe to you should automatically load to your meter. Pok wa actualize but ang'isi atua mwagoyo. Nikech first mondo achieve mano nyaka wa revamp system mar computer ICT system. Okay. Already that process is going on. Magiko ne wadhi chipatwa moro makoro kinyiewo token tok ni nyaka idhi kendo idigi cha mondo ka koro timang'owa olia kisenyewe to automatically iluongo ni over the air loading of tokens. Okay. Mano atua mwagoyo to kuom sani to kapok wachopo kanyo to pod wabro kwa timo niendi ta ang'isi steps ma wagoyo mondo wachope okang' moro makoro wach machando jowani walosi. Mar ariyo iwacho wach moro kar kaendi. Awinjo ka Nyalenda owuoyo kuom bech stima ni malo. Pani man bonjo wachi. Yes. Nengo mar stima en gima regulated. Migawo mar keyo stima ka nitie migepe mopogore. Wan gi Kenya Power. Wan tijwa en keyo stima mondo nyaka e udi. Kendo wa manage ka customer interface. Then bathe kar kaendi wan tiere gi regulator marwa gine jok ma ogai mang'iyo kaka watiyo. Magine gin kende magiketa ng'owa gine magiset nengo. Iluongo ni EPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority. EPRA. Koro jo EPRA wan gi mwatimo wa make proposal ni ma is our tariff. Koro EPRA ng'iyo then gin magi approve. Okay. Koro ang'eyo ni oseko bedo wach ma wachore e piny okata na e gwengewa to e Kenya mangima ni nengo mar stima ng'owa ni malo. To mano migawo ma jo EPRA bende temo ng'iyo ni ere yo mwanyati mang'owa mwanyati godo mondo waket nengo mar stima yo moro manyalo bedo mayot nikech mana kana se wacho stima en mise mar dongruok. Koro onya bedo ni en malo to gima duong' en ya chieng' moro kane wane session